Tan migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando lokruok kod okenge ma idhi keti tim mar bedo tije obila kod kuondegi mag tije kaka tesend obila. Murkomen olero ni maromo tesend obila 1209 dibedo kod wang' dede kata CCTV ka ripode mag obila mag OB bende ibiro tim e yo manyasani mar bedo kod nonro koponi lokruok obedo e ripodego. Watanyambaga ntiere kod ler. Kinde man nonre winnek ma koch mar japuonj Albert Ojwang pod dhiyo nyime pachoka ka moko kuom jok ma ichich godo ochwale nyim doho. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen olando kenge ma koro idhi kawo e kaka keto wang' dede kata CCTV e tesende mag obila 1209 duto ma pachoka. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Kaluwore kod chochni manyone ne bugo lipot mar obila moyangore kaka obi e kinde manochwal Albert Ojwang kanyo, Murkomen okoni sani koro lipode mag obilago e koro ibiro ketie yo manyasani mag mbui. Kendo biro chiwo ler koponi idwa timnegi lokruok e kata temo ledhi mora mora e lepodego mosego. Digitization of occurrence book. Over the next 1 year and in line with the bottom-up economic transformation agenda program of digitization, we shall roll out a digital reporting system. This is a reform that has been initiated and we are now committed to the digitization of occurrence books to ensure all reported incidences can be traced and be tamper-proof. Murkomen okoni OCS kod obila mamoko biro bedo kod tiegruok matut mag tayo tesendegi kaka yor bero lwasi mag tijegi. Training and education. I have directed the establishment of continuous professional development training on all officers beginning with the OCSs, who shall be required to undertake minimum training annually on set of constitutional standards of the National Police Service as shall be developed in the curriculum. Kata kamano, jatend migao mar arita kwe olero ne jalupo gai mar obila Eliud Lagat biro gweyo tao koponi duol mar IPO yude kod gik mowinjore odwoki matude kod tho mar Albert Ojwang. I'd like to say that the investigations, as I've already said earlier, are going on with IPO. IPO is doing its part in terms of investigations. Yeah. At the moment, let's leave the IPO to do its part. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa gigi maro magarita nyakol mga Ojwang wadhie